Ago ni erokamano Nyasach Loch, janeno mar LTN. Nyasaye ochako oraka gi message okinyi ma kawuono ni mondo akele wach mangima, wach manyalo reso ng'ato. Omiyo en okinyi ma jaber ma Nyasaye yawona nono to yawo ni piny nono. Waduoko ne erokamano maduong'. Omiyo kapok adhi mbele adwa na fulra ni mondo ing'e jal miwuoyo godo. Nyinga iluonga ni Pastor Agustino Omedo, ja Kisumu County. Ai gweng' miluongo ni Kogony buto Korogonda School, ajal mowar kendo janeno mar Yesu Kristo. Janeno agone Nyasaye erokamano. Adwa na kwaye thuolo ni dakika moko matin ka ng'eny to 30. Bang'e wabiro lamo kodi Nyasach Polo mokela kendo ora e studio ka. Omiyo janeno thuon wach ma kawuono Nyasaye orago wacho ni chuny matuo machandore. Mane thuon wach ma Nyasaye orago na awuoye gi ng'ato ma thuon wach wacho ni chuny matuo machandore. Omiyo kapok adhi mbele adwa ni kamoro amora mineno ikulu i mondo weche duto wakete lwet Nyasaye. Walam. Agoni erokamano Nyasach Loch, akawo janeno ni akete lweti. Imiye winjo matut mondo weche madhi yalo odonjne kendo olok ngimane. Alamo kan gi yie ni iset miye winjo e nying Yesu ma Jawar. Janeno mana kaka wacho ni ka ok aketho sa. Thuon wach awacho ni ma Nyasaye orago wach ni chuny matuo machandore. En adier ni ng'ato kuyo kendo samoro ne ok onindo otieno nikech oonge kwe. En gi chuny madang'ni. To amor gi Nyasaye mabiro lamogo kod okinyi ma kawuono ni. Nitiere weche manyalo miyo ng'ato bed ma onge kwe e chunye. Magi e weche mabiro mondo miyo wakete lwet Nyasaye kendo walam mondo ine ng'wono mare matuong'. Nitiere wach matek manyalo miyo ng'ato adier bed ma onge kwe, mana kaka wacho ni e chunye. Kendo nyalo bedo matuo, weche gi nyalo bedo matuo, nyalo loke matuo, to chutho to kotuo. Tene chuny ka tuo, to nyaka ringre bende tuo. Mae momiyo Nyasaye makelo ka, akelo Nyasaye mangima. Adwa na wuoyi gi mama moro manena ka kata jaduong' moro, be ni in chiliel, be ni in nyako kata kijana, kata nyathi skul. Adwa ni kaw dakika matin, bang'e wabiro lamogo kodi Nyasaye. Kendo na wuoyi gi ng'at mabiro wacho ne pastor, an ma chunya tuo, kendo dang'ni, kendo chandore. Takelo Nyasaye mangima, Nyasaye maratego. Aluonge ni wuoro manyaka chieng' kendo ruodh kwe. Ene makele ka mondo okwe chuny ng'at machalo kamano. Omiyo na som kodi e muma mar Jeremia 8. Ka in gi muma tikaw mumbi kama intieno. Jeremia 8 wabiro chako kare 18 nyaka 19 to wadhi kaka Roho Nyasaye ochiko. Ndiko mar Nyasaye wacho niya. Thuon wach. Muma wacho niya, Jeremia 8:18 muma wacho niya. Akuyo ma ok anyal yudo kwe kendo chunya tuo. Ling'urane. Awinjo ka joga ywak kuonde duto magintie. Ka gipenjo niya, Ruoth Nyasaye osewe Sayun koso? Ruodh Sayun onge kuno adier, to Ruoth Nyasaye onge adier, to Ruoth Nyasaye onge kuno adier. Tamor gi Nyasaye mabiro lamogo kodi. Adwa ni ng'ato winja ne mumano kaka wuoyo. Akuyo ma ok anyal yudo kwe kendo chunya tuo. Adena wuoge ng'ama biro wacho ne pastor, ane makuyo kendo chunya onge kwe. Tiene ni chuny ng'ato nyalo chandore kendo dang'ne. Samoro ng'ato nena kama ne ok onindo otieno. Samoro ilokori nyaka piny oru nikech nitiere wach moro ma mai kwe e chunyi. Mai momiyo muma wacho ne akuyo ma ok anyal yudo kwe kendo chunya tuo. Ling'urane, awinjo ka joga ywak kuonde duto magintie. Mano duond Nyasaye. Tiendi kare Nyasaye winjo kama ng'ato nitie. To amor ni adwa na wuoye gi ng'ato. Han bende apenjie ng'ato manena kasani. Iwinjo kikuyo ka in kanye. Nikech muma wacho niya 19 ling'urane. Awinjo ka joga ywak kuonde duto magintie. Ka gipenjo niya, Ruoth Nyasaye osewe Sayun koso? Iwinjo kikuyo ka in kanye. Koso in Kisumu kanye, iwinjo kikuyo ka in kanye. Koso in Busia boda, iwinjo kikuyo ka in kanye. Iwinjo ka in gi chuny madang'ni kata machandore ka in kanye. Nikech abiro lamo kodi Nyasach Polo no. Nyasaye ne makelo ka jakwel kwe mar chuny.
Iwinjo kikuyo ka in kanye, koso in Migori Homa Bay, koso in Kendu Bay, koso in Kano, koso in Busia Boda, koso in Siaya. Iwinjo kikuyo ka in kanye, koso in Eldoret, koso iwinjo ka in Uganda, piny oko. Atene ng'ato kuyo ka en kanye. Wawuoyo gi chuny madang'ni kendo machandore. Awachna da wuogi mama moro, kata jaduong' moro, kata nyako moro, kata kijana moro, kata chiliel moro, mano kete lolo TV kawuono sane ni, nikech akelo Nyasaye maratego. Aluongi ga ni wuoro manyaka chieng' kendo ruodhi kwe. Ene mobiro kelo kwe maduong' kech tok wachni, wabiro lamo go kodi Nyasaye. Akeni ng'ato kuyo ka in kanyo. Iwinjo ka chuny mane, in wach mane machando chunyi. Ing'eni tuoche mag chuny ng'eny. Tuoche mag chuny ng'eny. Ineno tich ma samoro ng'ato semanyo to ok yudeni, ma ini chiki mana ni kuja keso, samoro inyisi na kuna kazi. Mae nyalo kelo ne ng'ato chuny matuo kendo machandore. To yie to kituo, tiende ni chunyi tuo. To kawuono biro lamo go kodi Nyasaye. Nyasaye ma jakel tich biro kelo tich e yor ono. Akane ng'ato be winja kama nitie. Ineno tuo ma samori tuo misedhi men manyo daktari, to tuo siko kamedore amedani. Ma nyalo kelo ni chuny matuo kendo madang'ne, nikech ineno ka ok idhi chango. To kawuono awinjo ka Nyasaye biro timo, nikech abiro lamo kodi Nyasach polo, Nyasaye manyalo chango ng'ato e yor ono. Akiani kuyo ka in kanye. Ineno kwe manot, manu kendo rukuluongni mana ne sweet darling, mago no dhi murmu mogore Lwanda. Mae nyalo kelo ne ng'ato chuny matuo kendo matang'ni kendo machandore maonge kwe. To kawuono awachna biro lamo kodi Nyasaye, ene makele studio ka, mondo awuoye gi chunye matuo kendo machandore. Mana koko momo wacho niya, akuyo ma ok anyal yudo kwe kendo chunya tuo. Adwa na wuogi ng'at ma chunya tuo, ma wachene ni pastor, kiwacho chuny matuo, ta an ema winjo ka chunya tuo. Ing'eni kend misemanyo ng'at midak go motamore ni, nyalo miyo ng'at kelne ng'ato kwe ma onge chuny matuo. Ma ini isiko mana kamoro mana midhiye ng'ato ok dwari, spirit of rejection. Iwinjo, mae nyalo kelo ne ng'ato tuo, chuny matuo. Samoro kamoro mana midhiye ng'ato ok dwari, samoro itedo katia. Mae nyalo kelo ne ng'ato chuny matuo, to iye chutho to kotuo. Chunye matuo. To kawuono abiro lamo kodi Nyasaye. Na wacho ni tuoche mag chuny ng'eny. Ineno samoro dhako misemanyo to kiyudeni. Mise pango mondo mi kendi to onge gima dhi mbele. Samoro kendi to mon weya weya. Mae gima nyalo kelo ne ng'ato chuny matuo kendo ma onge kwe kendo machandore. To amor gi Nyasaye nikech mumano wacho ni ling'urane awinjo ka joga ywak. Mano duon Nyasaye ok duon pastor Omedo. Ling'urane awinjo ka joga ywak kuonde duto ma gintie. Akiani ywak ka in kanyo. Samoro inena e ot, samoro ibete kitanda, samoro ibete e kom, samoro bende ine magawa, samoro be inena ka ine mtoka. Iwinjo kikuyo ka in kanye nikech akelo Yesu jatelo. Iluongo ni Nyasach kwe, ene Nyasaye matimo gik madongo. Akiani ng'at kuyo ka ni kanye nikech kawuono ang' nalam kodi Nyasaye. Iwinjo ka en wach mane manomo ni nindo, ma samoro iwuoyo kendi ka janeko gotieno. Tamor gi Nyasaye makelo ka. Aluongi ni jakono mula skule mar okinyi. Obro timo ne ng'ata achiel kata ji ariyo. Mabro wacho ni pastor ane man gi chuny matuo kendo matang'ne machandore. To kawuono amor gi Nyasaye makelo ka. Mabiro lamo go kodi kendo ibro neno gik ma Nyasaye timo. Ineno ala malalala lwitini michako to pudha ni samoro ikawo nyaka loan miketi oala no to onge oala madhi kata chiel. Mae gima nyalo kelo ne ng'ato chuny matuo ma onge kwe machandore. To kawuono abiro lamo kodi Nyasaye. Nyasaye mano ore studio ka mondo awuogi joma nigi tuoche mag chuny, yani chuny matuo kendo machandore. To amor gi Nyasaye no, ene jakel kwe. Obiro kelo kwe matuonge dhod chunyi. Nikech pok no riambo be pok no lokore. Awuoyo gi ng'at machalo ka, adwara ng'at ma wacho ni pastor, an ma winjo ka chunya tuo kendo chandore. Ene jal ma Nyasaye orago e message kama. Ineno kongo motamore rume dalane. Mani puonjo nyithindo to onge matiyo kata chien nikech kong'o. Gimadho samoro nyaka nyithindo manyiri bende odonje kong'o. Iwinjo samoro gidonjo nyaka njaga. Tinde ginolo nyaka moko magikete lagi to merogi. Iwinjo samoro kiparo mama, kiparo jaduong' kama intie. Samoro ne uso nyaka lo nyaka dhogi mondo ipuonj nyithindo to onge makonyi kata chiel. Mae nyalo kelo ni chuny matuo kendo madang'ni kendo machandore.
Amor gi Nyasaye makelo ka. Aluonge no sipla saro sule mar okinyi. Abiro lamo go kodi Nyasaye kendo ibiro winjo duoko. Akeni benda wuoyo gi ng'ato. Mukete lolo TV okinyi makawuono ni. Mawacho dene pastor ani mawinjo kan gi tuoche mag chuny. Iwinjo gigi nyalo kelo ne ng'ato tuo makata ni onge tuo mar chuny. Tiwinjo ka chunyi tuo. Makel ni tuoche mag chuny. Tamor gi Nyasaye makelo ka. Aluonge ni Jakondo Mula. Obiro timo ne ng'ato achiel kata ji ariyo moketo geno mare kuom. Ineno nyombo ma isepango mondo mi nyum chiegi to tamore ni. Samoro ipango mondo jaudi otedie kata dhok dala. Osetamore. Samoro nyimine ni maluwi. Nosenyuom dhok te to ine miduong' pok onyuomi. Mae nyalo kelo ne ng'ato chuny matuo kendo machandore. Tamor gi Nyasaye makelo ka. Mabiro lamo kodi Nyasaye. Nyasaye pok noriembe pok nolokore. Mae momiyo ora ka mondo awuo gi chunje matuo, chunje madang'ni kendo chunje machandore ni kora sekelo Nyasaye kwe. Nyasaye manyalo loko dhoch, malok uma kod pak mane in go chon maduogni. Wawuoye gi ng'at machalo kamano. Ineno nyathi misemanyo lalo mathoth to ok iyude ni. Iwinjo matindi isemadho yath moko be nie bwo tanda. Isedhi nyaka gynecologist mago dakteche mosomo imine. Lokruok ineno kotamore. Samo isedhi nyaka pinje ma oko. Mae nyalo kelo ne ng'ato chuny matuo kendo machandore. Tamor gi Nyasaye makelo ka. Obiro miyi nyathi ka higa ni pok oloko. Kendo ibiro neno uno matuong'. Samoro ng'ato neno ka dier momako ich to wuogi dweche adek jachino dagi ni ok onyal ting'o. Mae nyalo kelo ne ng'ato chuny matuo kendo machandore. Tamor gi Nyasaye makelo ka. Iwinjo ibiro mako ich kendo ibiro ting'o nyathi e yor ono. Japuonj pok noriambe pok nolokore. Ineno tho maneke dalani unu iko higa ka higa. Mae nyalo kelo ne ng'ato chuny matuo kendo machandore. Uwi kogo e gweng' to jionge ni mano ka ng'ane ema ng'ato thoe. To kawuono amor gi Nyasaye makelo ka. Aluonge ni Jakondo Mula. Obiro timo ne ng'ato achiel kata ji ariyo moketo yie kuome. Mabiro lamo go kodi Nyasaye. Awuoye gi chunje matuo. Nikech akelo painkiller. Aluonge ni Nyasaye polo. En Nyasaye makerwako to chunje mag tuoche rumo chop. Chunje mag tuo kendo chuny machandore. Ibiro neno teko mar Nyasaye. Wawuoye gi ng'at mano kete lule sano okinyi makawuono ni. Mawacho dene pastor kiwacho chuny matuo to an ema chunya tuo kendo chandore. To kawuono amor gi Nyasaye makelo ka. Aluonge ni osiepna salo sule mar okinyi. Obiro timo ne ng'ato achiel kata ji ariyo mogeno kuome. Akiani winja ka in kanye. Wawuoye gi chunje matuo. Ta amor gi Nyasaye. Abiro lamo kodi Nyasaye. Wasome kodi Jeremiah. Wasome kodi Nehemiah. Asomo Jeremiah. To wasome kodi muma mar Nehemiah ariyo. Wabiro chako kari ariyo. Twadhi kaka Roma Nyasaye chiko. Nikech awuoyo gi chunje matuo kendo machandore. Ng'at mawacho ne pata kiwuoyo chunje matuo. Ta ane ma chunya tuo kendo chandore. Ne ok anindo tina aonge kwe dhod chunya. Awuotho ta wuoyo kenda ka janeko. Kati wacha die ta ane magini omaka. Ta amor gi Nyasaye makelo ka kawuono. Nyasaye mabiro donje chuny ng'ato. Nyasaye mabiro loko dhoch. Nikech japuonj okoria mibe okolokre. Kawuono ka ng'ato kawiyie. Ma ng'alamo go kode Nyasaye polo kawuono. Makele sudo ka lokruok nyaka bedie. Wasome kodi Nehemiah. Nehemiah ariyo kari ariyo wacho niya. Owacho niya. Nehemiah ariyo kari ariyo wacho niya. Ni Ruoth Nyasaye nopenja niya. Ang'o mi sin to kituo? Ang'o mi sin to kituo? Nyaka bed ni chunyi chandore. Hawacho na wuoyo joma chunygi chandore. Nehemiah nofwenyo wachni. Ni kare ng'ato nyalo bedo mosin to kotuo nikech ang'o en gi chuny madang'ni machandore. Ndiko ma Nyasaye wacho niya anuoyo. Ni Ruoth Nyasaye nopenja niya ang'o mi sin to kituo? Nyaka be ni chunyi chandore. Kata ng'ato nena ka, mama moro nena ka, jaduong' moro nena ka, nyako moro nena ka, kijana moro nena ka, chiliel moro nena ka, nyathi skul moro nena ka. Adier mosin to kotuo nikech ang'o en gi chuny matuo machandore. Adiero sin to kotuo. To dhi mbele kowacho niya. Na aduoko Ruoth Nyasaye, na aduoko Ruoth niya, Ruoth mondo idag aming'a. Akuyo nikech dala manoike kwerena odong' nono kendo dhorangeye osewang' mach. Ruoth nopenje niya, koro idwa na tim ni ang'o? Nalamo Nyasach polo mi awach ne Ruoth niya, kalong'oni kendo kiyie koda to kiyie koda anuoyo. Mi owach Ruoth Nyasaye nopenja niya, idwaro mondo atim ni ang'o? Nalamo Nyasach polo mi awach ne Ruoth niya,
kalong'oni kendo kiyie koda to yie adhi Juda nyaka dala manoike kwerena mondo achak agere kendo. Awachona wuoyo gi chuny matuo kendo machandore. Ruoth nopenja niya, kalong'oni kendo kiyie koda to kik ikadh ma ok irawo kuoma. Tiende ni adwa nawuoyo gi chuny machandore. Ang'o misin to kituo? Nawacho adwa nawuoyo gi mama moro, jaduong' moro manena ka. Iwinjo isin to kituo, nyaka be ni chunyi chandore. Iwinjo wawuoyo gi ng'at machalo kamano. Adier dibed mamor nadi? Dibed mamor nadi? Adier wawuoyo gi ng'at machalo kama, dibed mamor nadi ka tuo oseketho dendi kama? Wawuoyo gi ng'at machalo kamano. Isedhi osiptende matindo gi madongo, lokruok onge. Dakteche tindo wacho ni mwanya mana makoni sa. Iwinjo dabed mamor nadi Ruoth Nyasaye ka dakteche osarenga wacho no miya mana yath makos na sa. Dabed mamor nadi? Ka tuoche oluora, samoro en tuo mar asma kabito in, samoro en tuo mandulume, samoro en tuo kansa, samoro en tuo maringe chogo kata maringe remo, samoro en tuo mar presa, samoro en tuo mar sukari. Dabed mamor nadi? Ruoth Nyasaye, akuyo nikech aonge kwe. Winji, kawuono Ruoth Nyasaye biro changi. Wawuoyo gi ng'at machalo kamano mawacho ni pastor, ane mawinjo ka akuyo tok, awinjo ka akuyo nikech tuoche oketho denda, to kawuono amor gi Nyasaye mabiro lamo kodi, abiro lamo kodi kawuono nikech japuonjo koriambi. Dabed mamor nadi? Nyasaye, dabed mamor nadi? Dibed mamor nadi kisemanyo tich, mamanyo lokore tich, samoro in gi certificate adier ne kano nyaka e bwo otanda, tini isemanyo tich mamanyo lokore tich, in kamoro amora midhiye ng'isi na kuna kazi, samoro ng'isi ichike ni kuja keso. Dibed mamor nadi ka jachien oketie tij ot? Ok awach ni tij ot rach. Iwinjo jachien nyalo ketie tich ng'ato tich mane ok osomo. Dabed mamor nadi? Samoro adier ikowo nyithindi, mama nie mapidho, in jachien oteri ni tini keto mana tij ot emitiyo. Iwinjo kawuono Nyasaye biro loko dhoch kendo ibiro neno teko Nyasaye. Dabed mamor nadi? Wawuoyo gi ng'at machalo kamano. Kech muma wacho ne Maya wacho niya, akuyo nikech dala manoike kwerena odong' nono. Ruoth Nyasaye nopenja niya, ang'o misin to kituo, nyaka be ni chunyi chandore? Dabed mamor nadi Ruoth Nyasaye taonge kwe? Samoro nukeloru kweroru muluongore mana ni sweet darling, mago nodhi morumo. Adier tinde ji wuoyo mana gi SMS e ot, ichiemo e hotel to ot to mari. Dabed mamor nadi Nyasaye ka chuora nindo mana oko, tinde waonge kwe? Dabed mamor nadi Nyasach loch ka wan wadhawo kinyi gotieno waonge kwe dhot chunywa? Dabed mamor nadi? Wawuo gi ng'at machalo kamano. Akuyo ma ok anyal yudo kwe. Winji, Nyasaye kelo kwe kawuono kendo ibiro neno kwe maltuong' e dier odi. Nyasaye pok oriembo be pok olokore. Wawuoyo gi jok machalo kamano mawacho ni pastor, dabed mamor nadi? Akuyo nikech ok anyal yudo dichuo makenda. Dabed mamor nadi pastor? Akuyo nikech asemanyo dichuo makenda to tamore. Dabed mamor nadi? To tinde limo wede kata ng'at mapenya nyinga onge. Dabed mamor nadi pastor? To tinde jachien aberta jaber ndike kendo an figure 8, jachien odagi ni ok anyal yudo dichuo makenda. Dabed mamor nadi? Wawuoyo gi jok machalo kamano. Adier tinde limo wede mathoth kata ng'at mapenyi nyingi onge. Dabed mamor nadi pastor? Katedo kata atedo kata samina ni idak kendi pango kendi piwangi go kala kineno lolo TV wacho ni pastor chal ka gima ane minena ano kane ng'ato ro malere maneno ng'ato. Dabed mamor nadi? To kawuono Nyasaye biro timo nikech owacho niya, nalamo Ruoth Nyasaye miya wacho ne Ruoth Nyasaye niya, kalong'oni kendo kiyie koda to timna gono kawuono nikech awinjo ka Nyasaye no biro timo ne ng'ato. Na wacho ni ji achiel kata ji ariyo ma wacho ni pastor ane makuyo kendo aonge kwe. Na wacho na biro mondo awuo gi chunje maonge kwe kendo machandore. Maya wacho ni kendo Maya no mora ahinya ni akuyo nikech dala manoike kwerena odong' nono. Na wacho ni samoro jomoko nenda ka gin gi iko higa ka higa. Dibed mamor nadi ka unu iko higa ka higa? To kawuono awinjo akelo Nyasaye mabiro chungo tho kendo kibe neno kendo nyaka chieng'. Dabed mamor nadi pastor? Ondike Zaburi 107 ni jomoko nobayo e thim ni ne ok inyal yudo mier magi nyalo dake nikech nokayogi kendo brio noloyogi migeno mane gin go orumo. Ni to kane gin e chandruok kamano to ne giywak ne Nyasaye mondo konygi mi ogologi e chandruokno. Ne otelo negi e yo mochikore tir nyaka ne gichopo dala magi nyalo dake. Kare dala minyalo dake nitie pod ok odeko.
Wawe gi jok ma chunygi chandore kendo madang'ni. To kawuono amor gi Nyasaye mabiro timo ne ng'at achiel kata ji ariyo. Dabed mamor nade pastor, wawe gi mama moro ka mosemanyo nyathi ndalo mathoth to koyudi kare wachni nyalo mae kwe. Dabed mamor nade pastor kase madho yath lokruok onge. Dabed mamor nade kase dhi osiptende matindo gi madongo nyaka dakteche nosegolo gimoro miluongo ni growth ni momona ni ok anyal ting'o nyathi mago tindo tamore. Dabed mamor nade pastor kawa na mako ich to wuogi dweche adek de chino dagi ni ok anyal ting'o. Dabed mamor nade pastor kanyuolo amako ich anyuolo nyithindo mabeyo to kating awilo mana gi loge maram makwar. Dabed mamor nade to muma wacho niya nalamo Nyasach polo miya wacho ne Ruoth ni kiyie koda to timna kawuono. Awinjo ka Nyasaye no biro timo nikech tok wacho ni abiro lamo kodi Nyasaye kendo Nyasaye nigi duoko. Ibiro neno weche, ibiro neno gik matongo ma Nyasaye timo ne ngimani. Donge Ana ne onge godo, donge Samuel noyudore, kata kawuono Nyasaye biro timo. Wawe gi chunje matuo kendo machandore. Dabed mamor nadi. Nehemia wacho niya, muma wacho niya ariyo, Nehemia 2:2 wacho niya, na penjo Ruoth Nyasaye nopenja niya, ang'o misin to kituo nyaka bed ni chunyi chandore. Dabed mamor nade pastor ka kendo to mon weya wawuo gi ng'at machalo kamano. Dabed mamor nade pastor ka kendo to mon weya. Dabed mamor nade ka pango mondo miya kendi to weche gi dhi maruchre malal chop. Dabed mamor nade pastor katinda onge kwe dong kenda katedora kenda dhako no weya moringo gi nyithindo. Dabed mamor nade pastor ka nyithinda dang'ne oko to chiega bende dang'ne oko. Dabed mamor nade akuyo ma ok anyal yudo kwe. Winji kawuono Nyasaye biro timo kendo chiegi manodhini Nyasaye biro duoko e yor ono. Iwinjo jaodi manodhini iwinjo Nyasaye biro duoko e yor ono nikech Nyasaye to pok oriembe pok olokore. Kawuono ka ng'ato yie kuom Nyasaye to Nyasaye nyaka tim. Wawe gi chunye machalo kamano maka ng'ato beto wacho ni pastor ani mineno ano kane ng'ato Roho Maler maneno ng'ato miyo na wacho na dana wuo gi chunye matuo kendo machandore. Nehemia noneno wechegi akuyo asin to katuo nyaka be ni chunya chando. Kare ng'ato afwenyo ni nyalo bedo mosin toko tuo kare en gi chuny matuo madang'ni to kawuono biro lamo kodi Nyasaye kendo duoko biro yudore e yor ono. Dabed mamor nade pastor wawe gi ng'at machalo kamano ma wacho ni pastor dabed mamor nade ka chako ala to pudha. Dabed mamor nade pastor kana se kawo nyaka loan manyume ohanda ni mondo alodhi maber to tamore. Dabed mamor nade pastor ka yawo duka ka yawo M-Pesa tani ma jokuoga kwala. Dabed mamor nade pastor ka atemo an gi yiedhi nam to mamako rech onge kata chiel. Dabed mamor nade pastor ka an gi mtoke ndara ani ma polisi nena ani ma jokuoge kwala. Dabed mamor nade pastor winji. Dabed mamor nade ka apidho chiayo to onge matimo maber kata chiel kata pidh mana cham onge mati kata chiel. Dabed mamor nade ka an gi workshop gik maloso beyo ndi to kata ng'at mapenjo gima uso kata chiel onge. Dabed mamor nade winji akuyo ma ok anyal yudo kwe. Winji kawuono muma wacho niya Nyasaye makelo ka abiro lamo kodi kendo biro duoko hala e lweti ma jachier nokawoni. Akiani bende wuoyo gi ng'ato ma wacho adieri ni okete lolo TV sani mowinjo weche mayalo. Awinjo weche mayalo kendo wacho ni pastor ane man gi kuyo ane man gi chuny matuo kendo madang'ni no kanindo tieno to kawuono awinjo wach Nyasaye man gi teko. Awacho ni wuoro manyaka chieng kendo ruodhi kwe nikech owacho ni ya Ruoth nalamo Nyasach polo miya wacho ni Ruoth ni ya kalong'oni kendo kiyie koda to kike kal ma okirawo kuoma. Kata kawuono winjo ka Nyasaye no biro timo. Samoro en kong'o ng'ato nena ka dabed mamor nadi ma wacho ni pastor dabed mamor nadi kana puonjo nyithindo to onge matiyo kata chiel ni kong'o rado kodgi olal kodgi oko. Dabed mamor nadi pastor katine ane ma nyithindi ochak ni Mr. DDO daily drinking officer. Dabed mamor nadi pastor ka ane mana puonjo nyithindo ma uso nyakalo ma uso nyaka puothe mondo puonj go nyithindo kong'o mono gi gedo kong'o mono gi nyombo kong'o mono gi kendo. Dabed mamor nade pastor kong'o mono gi nyaka yudo promotion kuonde ma gitie. Ni na lamo Nyasach polo kara kawuono abiro lamo gi ng'ato ma kong'o moseketho dalani Nyasaye biro loko dhoch kendo biro neno teko Nyasaye. Akiani bende wuoyo gi ng'ato ji ariyo kata chiel mokete lolo TV sani Nyasaye nigi duoko kendo biro timo ono.
iwinjo wawuoyo gi chunje matuo kendo madang'ni mawachone ne pasta ane makuyo to katuo chunya ema dangni to kawuono abiro lamo kodi Nyasaye no ang'e jakondo mulo siplasaro na ang'e obiro timo kawuono ng'ato nenda ka dier mawacho ne pasta dabed mamor nade kasepango mondo miyagedi oto tamre ni okanyal bedo godo dabed mamor nade pasta kapango mondo miyagedi mondo agol dala higa maluoro dabed mamor nade ni na lamo Nyasach polo mawacho ne ruoth ni kalong'oni kendo kiyie koda to kik ikos ma ok ikalo kuoma wawuo gi ng'at machalo kamano ibiro gero ot e yor ono samoro ipanga dier mondo migedi chunyi chida samoro ne ichako to ot ochungie kore dabed mamor nade pasta ka chwora pango mondo mi onyuom dhok dala to tamore to ane nyako maduong' to nyimine na maluwa nosenyuom dhok te dabed mamor nade pasta ka pango mondo mi anyuom chiega otamore gigi tiyo gore Lwanda akuyo ma ok anyal yudo kwe winji Nyasaye loko dhoch kawuono nikech ondike Sa 9:6 ni nikech nonyuolnwa jawar adier ibiro nyuolonwa wuowi ni loch nobedi e lwete ne luong nyinge ni jabura ma ono Nyasaye maratego wuoro manyaka chieng' kendo ruodhi kwe wawuoyo gi nyathi skul moro manena ka sani samoro kata in e college mawacho ni pasta dabed mamor nadi ka gik mipuonjo kawinji to chon nariek ni to tindo tamore dabed mamor nade pasta ka tuo moro nogore kit ngimana otamani ok anyal somo dabed mamor nade pasta ka fiso tamore okane kabiro tieko college nina alamo Nyasach polo mawacho ni ruoth kalong'oni kendo kiyie koda biro timore yor ono onge gima tek mano osetamo Nyasaye Nyasach polo nitie Ruoth Nyasaye kalong'oni kendo kiyie koda to kik ikaz ma ok irawo kuoma kawuono awinjo ka Nyasaye biro timo Nyasach chang biro changi Nyasach ono biro timo ni ono kato beni en tuoche Nyasaye biro changi kato beni en chua misemanyo Nyasaye dhi kelo kato beni en dhaka misemanyo Nyasaye dhi duoko kata en tije misemanyo awinjo ka Nyasaye biro timo kata en kwe marot misemanyo awinjo ka Nyasaye dhi kelo kata en nyathi esima manyo ndalo mathoth awinjo ka Nyasaye dhi duoko kata en ot emisemanyo ndalo mathoth awinjo ka Nyasaye biro timo nikech onge gima tek mano setamo japuonj adwa na lam gi ng'ato mane wacho ne pasta ane mana onge kwe kendo chuny osedang'ni tawinjo kiwacho weche mag chuny matuo kendo machandore kawuono Nyasach polo nitie nikech muma wacho niya na lamo Nyasach polo miya wacho ne Ruoth Nyasaye niya Ruoth Nyasaye kalong'oni kendo kiyie koda to kik ikos mok irawo kuoma kata kawuono awinjo ka Nyasaye no biro timo adwa na lam kodi Nyasaye nikech oseikore mondo otimne ng'ato achiel kata ji ariyo mano okete Lule TV adwa ni mak TV kinyalo mako TV timake kinyalo go chonge penye tego nikech yie kuom winjo to winjo wach Nyasaye adwa na lam gi ng'ato mano wacho ni pasta ane manne chunya tuo tawinjo ka koro chunya ngima adwa na lam ni kendo ibiro timo neno tok Injili ni adwa na lam Nyasaye weya ne gimetimo kinyalo mako TV timake kinyalo go chonge penye tego mondo lam kodi Nyasaye walamo Nyasaye ago niero kamano Nyasach loch akawo mama ni akete lweti akawo jaduong' ni akete lweti akawo mama ma chunye chandore ma chunye tuo ni akete lweti nyako ni chiliel ni nyathi skul ni kijana ni ma chunye dang ni kendo ma chunye tuo ni Nyasach loch dhiye kama entie kendo an gi yie ni semiye kwe mar chuny kendo isetimo ne dwaro mar dhood chunye alamo ka an gi yie ni timone e nying Yesu ma jawa janeno gona amen. Mana kaka wacho ni nyinga en Pastor Agustino Omedo aja Kisumu County aigweng miluongo ni Kogony buto Koragonda School ajal mowar kendo janeno mar Yesu Kristo kanisa na male miluongo ni House of Hope and Redemption International Church wayudore piny Nairobi Babadogo kanye mawane gi kanisa kendo ji mang'eny osebiro moyudo konyruok piny Kisumu ka be kanisa biro machiegni adwa na we namba na mondo watudre e sach Nyasaye namba na mar simo aweyo mondo watudre en 0726843941 anuoyo 0726843941 namba na machielo mar Airtel en 0750383499 0750383499 kao kambano to watudre e sach Nyasaye. Shalom, God bless you.